LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes, nyakwara mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo elela. Kaka pile pod gidendanu Marinash mari chieno jamona mbele. Chiene meneno. Ato mbele emiyoko. Gik moko osetimore mang'eny and ji dwaro updates. Maendi ing'eni kaka pile iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo elela kendo kopo ni ok iyude LTN kaendi to kare pok otimore. And an weakness mara en adi achiel. I fear none, I respect all. That's my point. And mara ariyo en ni I can't fight back. Inyalo timo atima gima inyalo timo. But I don't engage myself in a physical fight. Koro jusebedo ka penja mang'eny mare miwa update mare guys notimore nade. First, gima nyalo wacho ne jok monochopo e event mar Mr. Kede. It was wow. Thank you so much for supporting Mr. Kede. Yeah. Gima nyakwa yiere event ok easy. Event ok easy makata bed mane ilose odi wiri gi club mo involve ji mang'eny. Event kata miloso mane odi. Yache na dwa losa birthday e oda kenda, birthday party e oda kenda. It's not very easy. For those who have tried planning and making such like things, onge what it takes to have how do we call it? To have a successful event or an event. Take an event otimore. Akunuga pele. That is a successful event. Yeah? Take an event otimore. Yes, ba. And live we are kunga gina munda goni. And a camera. Yeah, so that is a friend of mine, and there is something that is loading here, so you people will just excuse me just for a while. I have a new phone, by the way. Nice Imbaula Leges Kuro update some things here, and nejo mono kawe achaka gula brand new apa ni nejo mongi simba mapele ma Samsung, yeah, ma Samsung kure kaya tau aya poke manyen, you can see right. Kuro kane jomono tigo egesa mondo ke otimre nade modhi gi simu wan gi manyen kendo Samsung done mato pod ten, capacity ne 10, but it is good for a start. Yeah. Kuradwa konu nyaka kaka ne simu la lenga ne man kodu. Kur event ne ber. Yomi wacho no ber no timore. Yeah. Dhoni ne wan gi gik moko mang'eny manobete. Iwinjo jomano go, jomano dhao, jomano tur, jomano ng'ol gi chupa. Ineno, jomogogo noting'o nyaku Marinash. Iyudo? And an kata ka en mara, I'll still tell people how it happened. Ok ni ang'o mieno kokonwa mare, ne jok mono bedo kanyo nyaka late. Wane mono wamako event
but ne wan bende no omulwa kanyo. Lepa katang'o ni lepa tar miparo ni aja osiri matanda, aja goldi, but it's okay. So this is how it happened. Nadonje ge sayudo ka Okoth Jarapogi gocha. I was not to go because an Mr. Kede nokopanga ikona ni events mang'eny madhi e Gesa Liz mo kiyie ni ati nyingo mari timore nade bet kanyo. So I also accepted and said it's okay, but if somebody call mowacho ni mari watim kama tatim iyudo makata nyoro no kanwa ya kono Liz mono temo kako nyalo ma owuoyo gi bouncers mage magitimo kaka no dwa timo, but kawuono ka ng'ato panga e Gesa pod adhi. Kawuono ka ng'ato chula pesa kona ni umari this stream na live adhi iyuda. Ani makuro ang'eyo ni Dembri kendi kama nade. Ani makuro ang'eyo ni ere kaka timo machop kanyo. So gima nadwa wuoye maneno kotimore marach, wasepuoyo maber ne jok mono chopo, but konde modhi marach be wakwero. Ineno mokwongo gima duga fwenyo gi event aila cha, events oningo ket mang'eny. Ji ne niga ginga iyudo, ji mang'eny ne niga ginga nikech ji noweyo event miriwo. Ineno there is a time mono event iriwo iyuda, kuru ji ne rado mang'eny, but iyudo ka event cha no dhi kelo ji together, jok mosebedo ga ginga iyuda. And then the way we solve our issues, it is still local. That is why kawacho ni ajawa to the world, I still have a question. Which world are we talking about? Like when we talk about ajawa to the world, which world is this? Which world is this? Kechana neno ka kwa dhine ajawa is going to the village. Sincerely speaking, that is what is there. And few people that we have been contradicting in the industry biro dong ka shine. Wemonda koni gimomiyo pod it is very difficult to beat Emma Jalam, to beat Prince Indah, to beat Musa Jakadala, name them, en kaka ge handle themselves. Ji chwanyo Indah, but nitie kako handle ko masawa. Iparo ko wacho LTN ni kikunana kaleng anyalo manyi gi yore mamoko. You get it? Kisebedo an artist, in gir jopiny, jomoko biro tiyo kodi e yo ma negative, jomoko biro tiyo kodi e yo ma positive. Koro kakicheza between positive gi negative, ema biro miyo ibed ng'at ma iyuda. Nikech iwacho kata ni joge Nyasaye ema jachien temo. Koro it is you mondo mi kake ipase temptations. Otherwise wan kaka jo Kristo debe ni wa handle gik moko kaka jojawa moko dwa handle gigo, to nuwa chokore tinego jachien to wadong ka wan at peace. Nikech gimo samoro miyo kata mana ji dhi church en mondo mi wa avoid temptations maya kuom jachien. Iwinjo? So according to kaka jojawa moko behave, it is like oningo bed ni inego jachien mondo ji odong e freedom. Kata koponi kognuti kawuone ng'ado, ti kawuone ng'ado iyuda, to pok no ng'ad lwedo, kogno eming'ado, but jo Angla dwa no ng'ad lwedo, lith lwedo gi chanda gi ti pile pile. Atieko gi riembo gari, bit manual kata mana automatic. Mo en giminyono timako break. Inyono mo mano ka in automatic, mo break, mo
birek, mo birek kogi kuma kuri chung ahinya misekete e parking tiywa nyaka hand brake, jomoko nigi foot brake, iyuda. To mano gima jo ajawa moko ok dwa, gin gidwa process ni kidonjo e gari to dhi, iwinjo, onge ndara ma onge gi kona, ndara nyaka go. Ang'o makele wachni? Dhaw ne ni e gesa maduong' sana, ji nogore manoma. Nwachako kachacha endo gi ng'ikruok mar tielo mar Aluoji Panoran, ma bende ne en gwandruok e stage, ya ting'e ni gwandruok e stage samoro gik mwakete wiwa gi ng'ato oseketo gimoro. Nyakuramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora, nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo manigi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Kaka nawacho kanyo Nyakuramogi, gik ma samoro wasekete wiwa gi endi, kasto ing'eni kaka ng'acha reason e kaka ng'ani reason. Ne en gwandruok moro matin kanye stage ma Aluoji Panoran tiende ong'ikore kamano. Kata sani aseneno ka nodhi osiptal kacha chendo, osetwene kanyo gichiluongo ni plaster mitwe maduong' ni, quick recovery Aluoji Panoran. And I believe ni gik matimoregi nyaka wachgi. Koro kwa wacho ng'ato neno marach, ere kaka ji dhi ng'eyo ni Aluoji Panoran ne tiende ong'ikore? Because we should be learning from these things as we excel. Oningo bed ni wa learn from gigi. Ng'ato ka neno ka koro awuoyo about Aluocho, mano koro wane mogowa, mano koro we have to accept Aluoch ne tiende e stage. Yeah? Bang' Aluoji Panoran kosetimo kamano, dhaw mochako wuok maduong' kabisa e VIP kacha en ni Viola Dalmas nochwado ji chupni kanya manoma. And thanks to Viola is a queen. That lady is a heroine. I love that courage. I just love it. I just love the courage. Viola Dalmas en ng'ama osewuoyo kata mana about an, mowacho kaka an aonge live. Viola Dalmas osewacho kaka we dhako kia kure chandore. Viola Dalmas osewuoyo, iyuda, to ka feel pain. Then nitiere ochak wuoyo kuom jomoko achiel ariyo adek ma gik mowachogo gin gik ma owuok from public. Onge gima ng'ato wuoga ni nodhi limo ng'at moro to wuok go e ot. Kaka Elisha wacho ni korao odi to kinyi yudo nyinge mbak ndalo. Okay, that one wanyalo wacho ni rach kidhi od ng'ato tikao. But imagine ma gima koro biro ni e kumibede. And then somebody's feeling ni it should not be touched. He is untouchable. So this lady Viola has been making different contents a TikTok. Iluonge ni Viola Dalmas Viola, something of that kind. Ma ong'ama jamana by the way. Makata kana neno ka owuoyo, an alenga. Nawacho ni ok anyal duoko. Let me cool. Iyuda, let me relax. Mwaromo kode e airport.
wa vibe tu. Koro nobiro embe no support Mr. Kede. Then rumors has it nikech an abiro ayudo ka gik moko nosechako dhi mbele. Kaka nakono ni I was not to go. An naonge gi mpango mar dhi e Gesa. Kech an ok anyal dhi konyo ng'ato loso pesa. Unless ne wadhi loso pesa. So nikech an ok ochula kaka ochul jomoko, I was not to go. But koro Mr. Kede said ni Omari, koro gimoro sa 6 madhi 7 otieno. Omari bi konywa konya. Akoni kare gimitim ka en kony, chul Bolt. Tang'iyo Bolt pesa di to ayudo ni en 600 to Mr. Kede chulo Bolt 600. Koro an kadonjo kacha tayudo kokoth wer tachako. Be kapok inene nyalo dhi e YouTube kacha imany ni New Wave live at Egesa. Namake from kaka nayudo koth kuma nayude go kuchiegni tiekno nyaka tung'. Be sound ne chendo nikech nakia nadhi kono. Koro gigena mag sound kaka nwadhi godo airport ne pok achajogi. So ne gin gi itilafu matin but ne watiyo kodgi mwagol. So iwacho ni ok Jarapogo luongo nyathine to penje ni nyago ang'o miyanya e TikTok. No? To badi ni opade. Mano version 1. Badi ni otimre nade? Opade. Mano version 1. Version 2 wacho ni Viola no kacha en kume madhe kong'o. Viola ne gisebilo gite. Jathum osechwado mare, Viola otimre nade? Osechwado mare. Koro samodhi echo to orado gi kare ng'ane, kare ko Jarapogi bene dhi echo. Ting'e dong jathum to nigi bonsa. Koro kako tuomore ir bonsa cha to bonsa odhire kuom jatende. To jatende mana gi gangum. Iyuda. Mano another version. Nyako ni dong ne gine jok mono nie VIP. Dori venyi gi VIP kanyo. VIP kanyo ni chupni ochwadore marach. Oba chupa to mako kokomo Victor to security to jathum. Bwana kuri ting'o ji kigole VIP remo mako ji tabal. Iyuda kanyo no endo. And magi gik madok otimore do jathum ok react. Nitie kaka inyalo deal gi ng'ato koponi koro en piny ma in ok iwuok e picture. Iwinje. Sama watimo gigi onego bed ni wachako ng'iyo ne picha ma oko. A moment ma pod itimo gigi ok inyal compete enda, ok inyal compete majala. How can you compete John Junior with such nasty things? You imagine, okay, koro we imagine kaka noting'o koth kigolo oko cha. Ting'e kama ma omak tiende ne. Koro you can imagine ni nomake majalamo. Oting'o pija kaili kama igolo oko. You can never. And mane momiyo Emma nowe kata mana dhi. Ing'eni ji kiaga gik momiyo kata Emma nowe ga dhi Harambee matimore ga e Gesa. Koko. Oko dhi. Kiyudo ni jothum riwore ok kibi yudo pija kaili. You'll never. Nikech a moment ma ji odhi nyaka ji yware. Aliacha. Alisema it's better I send the little I have. Aya. Inge kaka inda teme, inda biru gi team ne. Emomiyo obedo ga gi pressure stage. Inda biru ga gi team ne tiyo ne inda do perform. To chwado. To Arabian men golo gima golo to ge lal. Iyuda. Ana dhi moso Prince Inda kawan Egesa. Semsem Egesa. Prince Inda osechamo gire moro matin. Koro wacho ni negi nyaka gitedi samora. Natheni penga. Gik motimo kumora. But Prince Inda ni modu wadhi go Tanzania. Prince Inda no achaka share kode platforms mang'eny seriously. Kendo seche moko kangere kanyo janabi. To ng'a pingi bwana. Ng'ama tali oko kanyo to
in emitala. At life mar artist emomiyo wawacho niya, mondo mi ibed artist inyalo bedo talented but you are still not an artist. Kech talent en apar kende ma kodhi mang'eny to 15. 90 modong' mondo mi ochop 100% gin ang'o? En artist en ng'ama chunye lach. An artist chunye lach. Mano emomiyo gik moko mang'eny osetimore na Egesa tachaka kao kamecha tadhigo Egesa. I'm not a fool. Mano emomiyo pod gik matimore promotion achiel ariyo adek mag Egesa pod amenyo. On the other side wuon Egesa to maki chunye ni ok adwar Egesa. But I understand nikech en ok en artist. Koro ng'at mok artist ka behave kamano taelewa. But an artist no. So kod Jarapogi reacting gi ng'ato nikech kiatimo ang'o e TikTok no. Ka in artist maduong' e Kenya ka, we have the right channel minyalo luwo gi ng'ama feel ni ok tim dwachi. On the other side pod inyalo manye ga piny kaka iwacho no. Ma in ok iwuok e picture. But gola yanga ni bwana koro to joge dwa ng'eya noma nikech koro in gi bonsa bathi. Null and void. Mano pod in upcoming. Kech a moment ma anger pod control you kinya control anger, you are still an upcoming artist. Injo an namako kamera. Ayudo ka Mr. Kede gine yuare gi Gapengo. Adhine Mr. Kede ni osiepa timnia adwa dok ot. No, Musa jakadala gocho. Ok adwa ni ang'a chandi kitieko. In ketna kede transport in ang' itiek koda modong' bang'e. Iyuda ok imi ng'ato pressure. But gin gi pressure gi ng'awa gi Apengo. Koro ka Musa jakadala otieko, madhi mondo mi akaw sound ga malo. Maber Musa jakadala kanyo. Kapok achopo e stage tayudo ka Apengo pimo ne Liz gimotimore. To wacho no dwa lando. To en emoluonga no mari. Ing'eni Mr. Kede timo na marach anta tieka kode mic takoni yawa we lando gik machalo kamano. Ing'eni ng'ama duong' gima nyalo timo ka gini oserumo to wanyalo manyo Kede. Okoni mano ok nyal. To Liz mo ema wuok kage koko. No. Mbona unamwambia sitangaze na wewe mdomo yako perere? Imagine sijakusamea. Sijakusamea. Akira yani gik mang'eny bwana. Sitakusa. Takale adhi seja wacheni okadwa koko gi mama. Kech Egesa ji nose gore making'i kacha gore girlfriend ogore gi kianga waka. Koro nana kaka cha dung' dhao. Tanu mari an dhao. Wan gi dhao okwa matana. Mane momiyo pok ng'ato nena ka ng'ina dhong' kata ngum nabayo kuom ng'ato. Bwana moment ma tieka ma kao mase kao sound abiro beno. Papa madha chakose yuaya gi ng'eya tapat. To bonsas gi ose mana kawa. Thanks to engineer Juma the boy and Mose Konyango. Kosa ma ikawa cha ting'e kameras ga odong'. Liz mone biro kawo kameras mondo to. Engineer Juma the boy gi Mose Konyango mono tame. You can imagine that level. Ngejinge Liz Mose biro ka kona go isunguri kameras anan gi gari anan gi plode. Like what is that? Like okay. Anasebedo kadhiga kanyo for all those days. Nyiso ni kado poni ang'eni an gi chuki. Okanyal dhi. Iwinyo. Tabedo gi chuki nade. Jano no wacho ni lawe. Jano no we LTN. Jano no sani. Lando Egesa. Mr. Kede.
ema nowacho ni oketne wanted. In fact nokone ni kik odonji ga kanyo, moringo modog Mombasa. Mr. Ked ema nopango event kanyo. Iyuda. Aya, wach gari. Jok monowacho gari go kata mana Nyakisino dhiga kanyo. An ma wach gari nodong' ni nawacho ni gikwalo gari. Ane mana timo kosa mane ma nyaka jok moko monobiro wuoyo man namiyo platform to yienegi ane makoro. Okay, to ka en kamano, dong wan gi the right channel. Omari bedo summoned. Ka jane mono man nyaka gi Subaru, nyaka gi TX, nyaka gi DCI, to janono ema miele gesa. Personally as Omari, an natimo ang'o? Dong ena gima ni dwa tem mondo fechi gik monotimore. Mabe ok nyal fechi. Simba ne wana joka no gweyo. Asenyiewo simu manyien nasekono. An go ka. Inyo. Ma Samsung matin. Adwa choko pesa chaka nyenya maduong' maber mar nyenyo e lela. Nikech ana ok aluoro gimoro amora. Joka no maka ok ong'wech. Apat ga gwecho ga ng'otelo. Seketelo. An napenjo gimoro achiel. Atimo ang'o? I didn't fight back. Atimo ang'o jothurwa? Okasa mani, ang'o migo mama? Ang'o migo madam? Mbona unapiga madam? Ha? Mbona unapiga? Apige kanye. Kingi Omari to gipiga. Gigi be mach Omari. Ng'ine Omari. No, adwa ni kao picha Omari. Kao picha Lizmo. Then ing'e gi piga. To ji nie club. Makata ng'amo maka ni weri ki madam onge. Ji owene gwe Omari onyon Lizmo. So that was a lie. And she succeeded the way she wanted. In fact, no nyono nyaka wiye nikech ing'e koro Bonsas gi kao maka. En koro tiyo kuma. Bonsas moko be chwada. Ineno. But it's okay. En mani gima no nawachi. Kaka mae kaka pod wadhi dhi jothurwa. Wacha jawa to the world wuogi. And ji biro luoro e gesa. Nang'o? Nikech wuon club kolabo gi jok ma winjore go mondo migi deal gi the other party. Ta nang'eni kaka wuon club, kaka an koponi ati ok idwa LTN, tisebire LTN. Aleng' aleng' itieko wuoyo. Ka ang' adwa react kisedhi. Mondo kik bed ni Omari chalo ng'ama iluongo ji kasto igo kari. Iwinjo? So, it's like Lizmo was disappointed nikech jogene mohero, like jok mono ong'ol umgigo. Nodhi kong'ol to jok moko dwa to nie safe. Koro an kane ji dhawo e gesa, kiwinjo nyinga kumoro, an nok adhawo e gesa. An Lizmo gi timne nogoya e gesa. Iyudo. Kendo ne gidwa baro cameras. But osiepe mono ni kanya achiel ariyo adek nokao. Moketo kanyo. But Simba to nokethore. Kech nakete e ofuku machien kani. Koro kaka nolwara ilo. Chal ni embe nodhi ogine. Iwinjo. Ma jok madeko gi project gi kaka jok manase tieko video gi kan Ndogo Junior. Ndogo Junior noningo bed ni release a video by kiny. Mabende adwa by Monday. Kawacho ni kiny to samoro ji kia ni en karang'o. Mabe adwa temo matek sana ni kapok oromo Monday tayud kasetieko nikech koro chuna ni nyaka chaka dhi original clips. An gi na edit gi laptop matin. Koro ing'e naserucho project ka. But it's okay. Ndogo Junior poka kono but ng'ama winjo gini kone ni video mana setieko mana keti simu ni dhi orne osiepa no kethore e gesa. And Austin C. Smart mane project ni mano be oningi ng'e timore. Koro koponi ati odiochieng' okalo kata gachiel kik ugo koko nikech ambe mano project mono miya gi e kore
to uneno gimotimoreno. En mani koro okau gandere. Iwinjo, yu ikuta donjo ka imeda pi osiptal itimorena okau gandere. Kasto ang'ama nodongo dala denda tek manoma. Bwana Liz mono nyona, penjuru jomono ne kanyo. Ang'eno pakore. But koponi kamae kaka pod wanyalo dhi jothurwa, we are still far. Gi Ajawa to the world mwawacho. Podi. And ne jok manigi pesa, anyalo kwayo. Walosuru events gi mang'eny, ji omedrado kabisa. Ok awach ni ati events gi okethi, mano ok wadhi ahead. Wameduru loso events, such events. Mondo mi mari orom gotieno, Otieno orom go Nyango orom gi ng'ane, ji ok radi. Injo, kasto jogi ok giluoro ga show moriw. Show moriw achiel ok landi, ariyo ginyalo timo gima gidwaro. Kata jothumbe madongo ok gilandi, to ginyalo be timo gima gidwaro. But I love personality mar Prince Indah, mar Musa Jakadala, mar Emma Jalamo. Jogi yo magi handle go problem. Elisha Toto bane ka chako donje line no. Inyo mar handle gik moko quietly. Wan kacha gi Uncle Eddie and but joma dong ni ati in imanyo ji e tich machafuo. Injo, create your time. Many ng'ato. Wan gi DCI gi Safaricom namba. Kako mari nash to namba nanika. DCI poni nyaka kitanda ni. Ki Safaricom to nose uso wachon. Wane Kenya ka wawuotho Safaricom nose uso wachon. Sani waonge gi privacy. Iwinyo. Unless ni wete kaka Jack Bambu no wito marecha. Maiti tiko gi Safaricom. To podi nyalore ni pesa. Onge. Namba na mara M-Pesa. Namba na mara onge. Wane mumi an very soon. Kadwa konu namba madhi tiyo godo. So it is better. Team a professional way. Iyuda. It is better. Team a professional way. Kata iwe nema fans gi o handle case ni. Iyuda. Kaka naero yuma jomoko ni chulo godo e case wa maramiso mondo gi respond. I love that. Jathum chalo gi mowuok chien toro ne joka 200 mondo udil kodi. That is much better. Iyuda. Than manyo ng'ato chieng' tich. Ahinya chieng' tiji. Igori noma. Wan onyiso wa ni onge gi self-discipline. Mana chia. And you know self-discipline. Kari mar tich nyaka kumba. Mane momiyo an kata miso nyocha obiro kuma time interview. Kwani gigi motim. Wakonga kan kameras ka. Kunga kano kameras atima chela deke. Mapak. Embo kuna ni sawa. Eyoda. I loved that. Nyiso ni one or respect TG. Two and self-discipline. Self-discipline tendenia inyalo control anga ok control. Is somebody getting what I'm saying? You are capable of controlling than controlling you. Koro egesa no keth gi jokanyo no. And oningo yaw school maka pok itieko toke go Ajawa. Naneno ka Akido nigi lek mar yawo ikele music school. Oningo bed ni courses mitimo kanya achiel gin kaka ng'ato nyalo handle himself as an artist. Kido. Ikele music, school of music. Ikele school of music. Kete makuru ji nyalo ng'eyo kaka handle themselves kapok gichako handle ng'ato. Igeni mondo mi chop mi handle ng'ato, ikuongo ing'e ni in ere kaka handle yourself. That is, how do you handle yourself? Huh? And ng'ama strong ok ng'e kako timore gi ji sama iye owang'.
ing'iyo kaka o control anga. Tiende ni in kendi nyalo control yourself. Iyuda. An gini an gi history moko mang'eny. Joma na se limo go skul achiel ariyo adek ong'eyo. Ng'ato nena ga na bolo ni ok coach. History na mar skul king'eyo, ibro winjo gik ma an nadhaogo. Koro emomiyo na decide ni aling'. Iyuda. An kata koponi eti ni achwado nyathi, sometimes obedo ga extreme ndalo manene e skul. Iyuda. Koro nadhi aweyo. Koro adong' nawuoyo gi dhoga kama. Nikech nafwenyo ni anga mara ng'eny madwa no controla. Koro emomiyo control ga. That is why I don't fight people back. You get my point? Wan e jok moko ma ka in e mbele gari, to nyalo kala gi gari manyoni. Koro kapok ochopo that level, aling'a, anyiera. Koro kidwaro ng'amono go e gesa maber, neno mari. Jomodong' ne dhao, nikech ne gi fight back. An noka fight back, na wene jogo mondo tima kaka ginyalo tima. So long as naseneno ni joka osekawo na cameras gi everything. Tima kaka ginyalo timo nade? Kaka ginyalo timo. An pinya mulam. But ka en adieri ni nago lismo, emomiyo jogo ne koro nyaka ne protect jatendgi. Piny nigi wang'e. To ka nakagoye, to piny pod nigi wang'e. Iyuda. An aonge chuki. Kiny nayud show madhi Egesa, kiny nadhi. Tich adek ng'ato luonga Egesa, adhi. Iyuda. Nyaka chieng' Egesa lok ni church. But ok anya dhi idling there. An pok adhi ga kumoro ni idle. Podi. Ni an idle koro we adhi. An adhi ki purpose. Koro an nadhi mana promote be Egesa no. Kecha stream live kanyo. Tiende ni ana promote business ne. Achalo ng'ama koro gore gi ng'ama biro e interview na. Pacha thin. Iyuda. Pacha thin. Olo arom gi ng'ani koro wang'ayo. Olo atimra nade. Amanyi ng'ani. Something of that kind. Ochalo kaka koro. Sani ji wacho ni ok winjre ga miso. To ne en gi show Nyamavela. Koro adhi Nyamavela. Koro miso koro kadwa goya Nyamavela kanyo. Jo Angla nyaka koro. No. Nyaka koro wamachua. Nineno story mar Mr. Kede gi Emma. Bed ni Emma partially nobedo involved, but Emma ne wir. Ma fans emono laure gi Mr. Kede. Koro yudo ka gicha pod miyo Emma respect. De bed ni ma bouncers ma Egesa emono omaka. Koro chako goya giriamb kata ni ati na methe bil moro kanyo ta hepogo. Jido winyo. To dhao ni agonga. Macha ni miriambo sana. Nedwa ni oketh kamera otimrok nade because it has been an issue. Samoro moro gi Liz Motiwinjo ni isunguri kamera ana gi gari isunguri kamera. Ineno kamechi kamera. But who is God? God no kila osiepe na moko like ane shoot tu ne wang'eny kanyo koro ma be momiyo koro ji no joko no wacho ni uriambo. Kech ng'ane ni Umari ne wan ga kamera. Ng'ane Umari ne wan ga kamera. Ng'ane ane antung' nadonjo tayudo genye Nyarudi gini ka gibiro tung' kanyo ta kalo mbele gi to mbele gi bathe matin kuma ng'ino kageng' ne gigo. Aseto kamera na kanyo. An nadhi mane stage ng'iyo sauti taduogo. Coordinate sauti nikech an gi wireless receiver gi emitter. Koro adhi coordinate taduogo. Samoro winjo ka ng'ato kalo kanyo tuome olal aduo. Moma chalo kamano. Betri olal adhi weturu madhi loko. But onge problem. She was very successful in her mission. Madam Boss, big up.
but the truth to kabi kata kawuone ma ng'ato kona ni ati kia ni ng'awa otimore nade guys, aketo githuon okabi wacho ni an gino ok adwa winjo, an onge issue mabiro weyo untouched, tek ni osechopo na ikete githuon and bunge uelewa thuon, kore thuon no okay, thuon mielewa no kata mokielewa no, okay, mokielewa no koro githuon no. That is so bad. Okot Jarapogi bad. Bed ni ng'ato chwanyi, bed ni ng'ato timore nade kar tich. Waweuru duoko thum mene wuoth garunge, thum mene timruok na, then tij bouncers ma wan godo ok gin mar goji, gin mar kelo kwe. Kaka bouncers monoor ira, iyudo ko mari ok dhaw gi ng'ato achiel, ariyo mari ok omer, adek mari ni mane kamera, ikono ng'ato mari bine ket gigo piny wawuo. I love that. Apenjo, madam wacho ne goye, to kisebiro en apart to osemaki gi ji, to oseting'i, to osechwad tiendi, to iseluar e lo, they don't care. Seche go in gi simbi, they don't care, they don't want to know. Inigo madam, and penjo en achiel, unapiga madam kwa nini? Unapiga madam kwa nini? Unapiga madam wapi? Nimempiga wapi? Saa ngapi? So that was so bad, but asewang'ora gi pi. I'm okay, and I'll still talk. I'll still bring you the truth. I'll still leave no one untouched, so long as ni osechopo ka. And achakoga jomoko bofuo. LTN ka chakore to chakore gi disclaimer mawacho niya, gima ng'ato wacho no mano mare. Ka Mr. Kedo biro wuoyo, ane mako na for what purpose? Surely anamiyo Mr. Kedo platform. Why? Koro yudo ni ng'ato biro uwuoyo about Amiso, an koro mano kadwara Amiso. Ng'ato biro uwuoyo about Elisha, nitie kaka wayware gi Elisha. Ng'ato biro uwuoyo kuom Lizmo, nitie kaka wayware gi Lizmo. En fuo mane mok donj kuom jogi? Buchako LTN koso unu choroga. Gini ka chakore, chak LTN. Idhi yudo ni disclaimer wawacho maber ni gima iwacho ga ka ok gimakore ga directly kodwa. Sawa. Mano personal view. An koro wi view wa ka ng'amono biro omiwa view ne. Wikete view ng'ato wikete wiya guok. View ng'ato wikete wiya. So ne jo ajawa ma pod behave in such a way ofuo. And you need time to mature up. Kech podi. Kaka mane behavior mwanyalo tiyogo then pod wan chien. Sana. Obed scandal, obed kiki, obed gigi ji ok gore ma physical kaka uneno ni. Ng'euru kaka Diamond gini time, ng'euru kaka ng'euru, time uru research. Gima yuago nega jopiny pile pile en ni ng'ato ng'eng'e ni en MC ok otim research. Ng'ato ng'eng'e ni ojathum ok otim research. Kipenjo ng'ato ni in mentor mari mar en ng'awa? Mani an mentor mara. In role model mari an role model ma. Role modendi ni be iseng'iye ni yawa ento en role model nande, but hard times ere kaka o manage, ere kaka no manage konge pesa, ere kaka no manage ka en gi pesa, ere kaka otimo ka iyo wang', the worst moment mar Fally Ipupa maluwo ni to situacho chalo nade. Nitie jomoko mo obedo built nyaka gi hatred. Ng'ato kaka Mula Mwaz just been
in industry because of dry jokes. Makogo joke to ng'ato wacho ni dry, kinyo chako go dry, rucho go dry, and ji dhi ng'iyo kaka ok ginyal nyier. Yani jomoningo nyier ringo dhi ir mulamwa mondo gi prove ji kaka gino ok nyal miyo ginyiero. But dok pod gidhi kaka joma dhi nyiero kacho dhi. Ogo dry jokes kiny, ogo dry jokes rucha, mago dry jokes. Another person is Willie Paul, just from hatred, like Germany sungore, Germany timango, ochopo kuma entiere. And mano gima wasani wok ngi, oh brand michamo, oh brand. Do you know what to call a brand? And what are some of the things mitiyo godo gero brand? And bise manye brand machamo maber, ing'iyo ni tichamo gi nade. Nitie ng'ama sani walaumu Kenya ka moloyo Safaricom. Beche ni malo. Sani en gi delays. En monyiso ji kuma wantiere gine mitiyo kod gi. Oh, shares gi uso mang'eny. Oh, but gina tiye. Iyudo? Kasto onge ng'ama rach e jawani molo mari. Ajawa ka. Nyathi mo mari, nyathi mo mari, nyathi mo mari no. But joma becho be nie tie be ok giwuoye nying gi. But nyathi mo mari no. Ujo madongo. Gigi loko ga mtindo machon mag pier dongo noserumo. Chieng' moro ng'ato ne tho. Owacho Viola de nigi beti. Sani ng'ato de onge ume, ng'ato de ng'uti obet ni ng'ato de. And machane good picture. Yeah. Machane good picture. Kata anatem imagine ni koro macha jano the governor emane koro emade ni omaki egesa ni timo kamacha. Jano doko weyo moko bayo lwete didek moko. Koro kikune ng'ato ni lenient, then you take advantage of that. That is so bad. And anjo musenge club ng'ata kata chiel mosenenaga ka golo dhao uting bade. Ni umaricho gore gi ng'ato. Umaricho igoyo. But Liz Mo tried it. She succeeded the way she wanted. And I hope ni koro en satisfied. Niyo be okachandra kata ni ati ni kia loss kia nang'onga. Be alenga. Nikech we have hidden loss. Kora hidden loss go gik matieko gaji. Hidden loss tieko gaji. But anto pura biro konu med hater, ne ng'ama nyalo hater, ng'ama nyalo hera because of my truth medera, and pod wan ka. Ng'ato pani umari koro ne jogeso goyo ko bidhi egesa, I'll go there. In fact, any person man gi event kinyalo pango event mi keti en man Liz Mo awinjo ni most of the events matimore egesa okono jini kumari ng'ane nokono ni ati kumari to kene gimany okobi invite wende ne kena kewo makaweli. And okay, I have a lot of stories about her. Kako pinga to poka makoga poda dhiga iwinjo poda dhiga anadhiga anati. Gik mabeyo e ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo.
Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07111923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Karomo kode Madam Bosi, okala kama batana anatie. But it's okay. No problem. Kuro mani gima notimore ge sane joma nokia. Okoth notimo kamano. And jomoko bende koro noduogo koseneno ka wasanii momoke gimbe giduogo gimoke ma ng'ato go girlfriend ne. Ing'ama dichuo ma pod nyalo ting'o lwete kago girlfriend. You are weak, bro. That is your weakness. Inyalo go dhako kuma ji nitiere. You are weak. Ng'ama strong, kaka nasewacho kachako, wanyalo neno kaka iyo wang' kidhi. Echeni, bwana badicha iyo wang' matek. Ok ni goye mondo neni igo nyako no. Okoth ni kelo dhawo gi nyako. You are weak, bro. Okay, nyako migoni achiel en kende, ariyo in gi bones. What is that? Then what do you do from Monday, Tuesday, Wednesday? Okay, manye kor tich. Okoso ni donge. Inyaka usiepe ma polise. You can allow them to intercede. Ok dwa nyaka nena ne an bingwa mondo mi anga wuoge titles na goye mondo jomodong' oluora. Ok luori gi gik makamago. Kata chon parents kata teachers nong'e gi chweto gi gocho gi timo Mr. Ng'ane Kech tinde ok en mano. Tinde ok en mano. Tinde wang'iyo gi products gi. Products, bro. Products. Mane momiyo ineno ka Omari ana ling' aling' e tije. Omari nono tatia tije kawuono aketo. Omari nono kawuono aketo. Iwinja. Ok adwa nong'eya gi ukali. Ukali onego bede gima miyowa. Iwinja. Mane momiyo an ga proud gi steps magoyo matindo tindo. Anyalo kono ji matin ni nachako gi simu sani ane ka e kamera. Sani ane position ma simba ikethe gesa. To pod anyiewo moro. That is a step, bro. Koro sama ng'ato, koro mane mineno go ukali. No ma simu en gimoro kendo. Bwana dong wan watamre timo interview. Otimo ne jomoko. An asedhi makwayo nyaka Venu egesa ni awa madam. Okay, we atim ga interviews ka. Ale kata nika respect you. Kasema sawa. And I've never talked about it anywhere. Kare jotem nango. Ng'e da chako gimane wacho ni Omari gine kama. And poka wega de kanyo. Ng'amuko nani bitim na interview dhot kapoda de. When I have an option of taking people out, akono gini angie oko mare kesa kabua tim kacha. But kamano kaka jidage. Ngimani okenyal wacho ni anagoro line ka okagin. That's bullshit, man. And so any other person manotimo kamacha. Mago gik ma fake. Ne jomono perform maber maonge gi noma kaka Musa Jakadala pick up. Tommy Sifa no timo a good job. Tommy Sifa no perform gi strength in it. I love that. And Tommy Sifa is a real artist. Ano romo koda mokona ni Omari. Bwana ne kinyaguri mbu such like. Matimo ne interview. In fact, Tommy ne mawacho ni odwa no romo kodwa gamiso kapoko ya Nairobi kamondo settle. You see, such like. And jopiny moko mono ne ga Tommy. Useduogoru ga Tommy, we love it. That is how people work. But gimoro mar ni apad ng'ane mondo nena kech, apad ng'ane mondo nena ger. Fake.
Chao gi chunya to joga ma. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Kokomo Victor Pinyore, liera mende nigi chundi no. Idhi ndik godo obi, onge ng'ama bro sai, kifil ni Dalmas no chwanyi. Kawa chundi no, ichom godo tir ka polis. Wano kwa bijaliu. Utimo tim fuo. Inye maber ni jatendi is unschooled. Kar mondo ikuongi miye ka advice. Kapok odhi stage. Utimo timbe fuo. Ni uwuok ni udhi attack nyako. Uwuok ni udhi attack Dalmas. Kokomo Victor Pinyore utimo tim anjao. Yani uchalo ther moko luoki. Utimo tim madung ka ther moko luoki to koka chund manono donje iye. In fact ufuo. Uwuok ni udhi attack ng'ama nyako e stage. Kaso utemo ketho godo gik manolosi kanyo mabeyo. Kifil ni Dalmas no chwanyi dhi donji, dhi kawobi. Gima ng'eni wan gima wang'e maler ni nyako nosego wang'i no mobaro maноsedhi okuo. Okoth ma jatendi no be nosego gi chupa maber. Securities ne to wakia kara ni moko nolal kanyo i Nairobi. Udwa fuo moko manono mok bi konyou. Inda wayanyo pile wan gi. Onge inda wamielo gi kwe. And mane momiyo janabi will always remain as a king. Inda nyiche ka kata an ni nyiche ka wacho kuome. Ni ochiwo jo band ne as a sacrifice. Inda mage gik mating'o inda malo ka ji wuoyo kuomi. Ni to kiwuoyo kuomu tu biru uri son magala. Yani pachu thin. Kokomo dhi donji sarach. Dhi tim kaki neno. Onge ng'ama biro saudhu ka uruo bibwana. Onge kumu dhi tere Dalmas. Bed king'eni Dalmas sani chalo jandai mar real mama. Ka real mama ema noweko jatendi oketo nyame to chulo dhi pidho go chiege. Kori paro ni iti ng'a? Jatendi. Imagine jatendi. Aya to ka koro. Kinde moko ka Okoth Jarapogi noundo njama. Ni nodwa dhi go Lady Vinyar Soja. Noyudo ka Lady Vinyar Soja nigi securities mapek ka meke Gladys Wanga. Notim ang'o? Dong noyudo ka Lady Vinyar Soja ne pek ne ground. Mano dogo nyise no Okoth temo kumarach. Wang'ni koko temo kumarach. Nikech wang'ni tidwa go kolabo. Idwa tiu tich ma kimbi notiyo godo inda. Maka inda no dhi gocho to tiagas. Tiagas everywhere. Ya. Ada wuoyo go siepna masebedo ka luore thum ka kabisa. Miluongo no Okoth Jarapogi. Pod Migori. Okoth. Kuom gik manotimre event mar Mr. Kede. Wakwede okang' mamalo. Nikech. Ka nitie ywaruok e kindgi ng'ama nyadendi. Nyadendi okigorigo. Nyadendi okigo. Nyadendi kata kokosoni. Okigo. Kwani anogilo ti nyiri oyanya marom nadi. But nyadendi ok en ng'ama igorigo. Gin chwech mang'aw. Nyadendi en ng'ama kirado go kata kano chwanyi. To goch minyalo go en achiel. En loth mamano to be ing'eyo. Koro. Nyadendi kata kapo nitie kaka winjruok ok nie kindi kode maber Okoth. Ok onego be ni kawo action e lweti. Ok onego be ni kawo chike lweti. An Okoth ing'e maber kaka nachung' kodi mang'eny ka ji ne lawi Migori dalau. Ji noyanyi kendo ji ne yanyi malich e TikTok. Ba nawuok ba wuoye ba wacho na. Jakwadh jok odul jaw Nyasaye achiel ma ji ong'eyo. Ok kosn ga ng'ato. Koro
Kapo ni Bob kata kapo nitie jok mane ochul mondo oketh event mar kede, ne gise fail nikech event mar kede tero notimre maber kaka nopang. Koro kata ka nitie jok mane ochul mondo odhi oketh gigo, ng'ato dwa perform, ng'ato dwa biro perform gi thuon, ging'ere jok mawacho go. Gidwan gibi perform kuma nyocha gino kata kinyiso gin giland to ok giland. Gidhi mina gocho kuonde mimiyo gi pesa. Kose chan event to gidwa biro gi perform gi thuon ka gikelo vurugu. Okoth Jarapogi ne onge ngori gi ng'ato, to jok mane okelo lweny kanyo ging'ere. Dine ongato misifa, lweny madinotimre kata dinera. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo ele